Misawa kendo machiegni jahera mar Kala TV hageono odiochieng'endi mano mar tarik 6 dwe mar 2 higa mar 2026 dhi kodi e yono endo mano makare chenro niendi mano ma Machiegnipacho kelni weche giko mago manyien matucho koni koda kocha kama moko ting'o mano motenore koda chenro endo mano mar kawo pach jopiny kotenore koda chenro endo mano mar uso kambi mar Safaricom. Mamoko gin mago motenore koda chenro giko mago mag tiego ruodhi makor gwenge e yor giko mago mag timo ndikruok mar opande motelne yiero endo mano mar 2027 ka oriwo nyaka chenro endo mano mar nok mar pi makoro into biro kwako kata nyalo biro kwako kata endo mano Migori ka otenore koda omenda no endo makambi ke pi mar Miwasco banzo sirikanda kaunti endo mano ma Migori bed koda nyagiko machon ndi nyinga en Juliana Ouma. Sirikala koronito chako chenro makende mar tiego ruodhi makor gwenge pacho kaendi kotenore koda yorno endo mano mar timo andika mar opande motelne yiero mar 2027 chenro makamaendi koronito ne otime kar tiegruok moro mar piny owacho medore kar endo mano ma Kajiado ka chenro niendi mane otelie koda Belio Kipsang igeno mar biro dhi nyime kuom chenro endo mar ndalo 10 ma biro nyime. So we are making sure that no part of this country is left behind in ensuring that Kenyans acquire services, and more so services which are dependent on identity, and that they get the identity documents. One of the reasons why we are on this sensitization is not only about issuance, it is also making sure that there is delivery of these IDs, and the people that we are dependent on to ensure that this is done are the chiefs and assistant chiefs. Munaandika ile barua ndio sasa mtaandika Kajiado hata wale ambao wanatuacha na mmoja wenu. Mtoto akizaliwa andikishwe. Pengine kuna shida hapo na nini kwa sababu huko mashinani elewe IRS ni nini. Munaandika kaindi Laktar Fred Matiang'i koronito wuok kendo yango ni onge ng'at moro amora ma oluoro e pacho kaindi e paw siasa kotenore koda siasa mabende koronito medo mana chwakore e pacho kaindi. Matiang'i mane loso e likopo endo mano mogik mar men Jamlek Kamau e katendo mano ma Murang'a oyango ni kata bedo ni josiasa moko gi e pacho kaindi koronito sebedo mana kating'o omenda e gunde kendo gipogo e kanisni to mano koronito ok bibuoge kata ok nyal kelo negi buok moro amora e pacho kaindi ka lek magin godo en mar neno ni piny Kenya koronito oduoge wang'e kamaendi e kaka ne Matiang'i oloso e katendo ma Murang'a. Kitaifa yale mambo tunaona mengine ni aibu ya ajabu, na mimi nafikiria moderator, thank you for your sermon. Umesema kuhusu unafiki, hypocrisy. Tumekuwa kama center ya unafiki hapa Kenya, especially in the management of government affairs. My brother the minister could not stand the heat, so he has left. Na ukweli ni huo unajulikana. Sasa kanisa ndio ilikuwa mahali watu wanajificha. Tu wanabeba sadaka kwa gunia na mamilioni kupeleka kwa kanisa, lakini hakuna utu. Their hearts ni roho ya unyama. Kwa vitendo wanafanya ni unyama. Unakombea hii mambo ya unafiki, unabeba sadaka na gunia, lakini yale unayoyafanya. Mimi si mhubiri na sitaki kujifanya hapa eti ninajua Biblia sana kama watu wengine wanajifanya. Lakini I know somewhere in the Bible somewhere inasema by their works you shall know them. Vitendo yale mambo ambayo wanafanya, si mambo tunazungumza hapa tukiwa na microphone na nyimbo tunaimba hapa na mambo kama hayo. Vitendo hao ambao wanatuimbia nyimbo na kutuambia mambo, mnaona vitendo yao vile nyinyi mnaona hizo vitendo. Ninaomba wananchi, wakati umefika wa kuamua vile tutakavyoendelea mbele kama nchi. Mutafakari na mufikirie haya. We have an opportunity in a lifetime, in a generation. The generations that come after us are going to ask us a question. What did you do when your country was in danger?
Weche moko wayudo ni moko kuom jokanyo mag duond buch siasa mar ODM katindo mano ma Nairobi korinto wuok oko kendo seyo jowetegi mago ma osir lwedo chenro giko mago ma itayo koda sirikal ma pach kaendi mabende otelie koda Laktar William Samoei Ruto. Kano otelnegi koda jakom mar duond buch siasa mar ODM County ma Nairobi George Aladwa oyango ni oganda goiko ma oksir chenro goiko mago mag sirikal to wacho ni gin jo ODM gin mago iko machalo mana andhoke. Aladwa ne owacho mani romonindo mabende okelo kanyakla jokanyo mag ODM kaachiel koda mago iko mag UDA e county ma Nairobi. We have to respect the leadership and the party structures of the ODM. Nas mukiona our party leader anaenda kunegotiate, don't think when he's walking slowly. Negotiation is about the ability and the mental ability of an individual. Sisi leader wetu ni Dr. Oburu Oginga, na tumesema anegotiate na Dr. William Ruto. Mumeamua kwamba ni broad, si nyinyi ndio mmeamua, si nyinyi mmesema it's okay, mumeweka tick. Sasa kama nyinyi mumeweka tick na nyinyi ndio wadosi wetu, sisi tutasema nini? Kwa hivyo mimi nawaomba tuzidi kushikilia rais, tutembee naye. 2027 sisi msimamo wetu tumeshapewa, na sisi kama wanachama wa ODM tunafuata mwelekeo ya wa party leader Daktari Oburu Oginga. Wangapi wanafuata mambo Daktari Oburu Oginga? Yes. Na sisi tuko na structures za chama yetu, na nimefurahi pia vile vile kuna structures za chama ya UDA. County ma Busia koroni to romo maneno minjore gibedo kod dichieng' ma kauni ndi tarik 6 ne ogore Luanda kama indi en banka romo kama ino ne ochwal nyime nyaka tarik 13 dwe mar 2 mar higani. Romo kamano ne en mano mar keto kare chenro giko kata duoko kue e wangi county nendo mano ma Busia kama indi biro kotenore koda chenro giko mago mag ywaruok mosebedi ka ineno e od bonindo. Ywaruok ma kama indi ikelo kod rem bedo e parochiela e kind klaka mar kantinendo mano migosi Alan Wamboka kaachiel koda mane en klak mar Urbanindo e yor kojolo migosi Gabriel chenro kata ywaruok mabendo semiyo salary kata sara mar jokanyo kata MCA mag kantinendo mano Busia koroni to osedeko kapok ochungi. I want to request to the clerk and our honorable speaker that we are requesting for the meeting to be held as earlier as possible next week. If it is late Monday, if the worst goes to the worst, let us have a meeting on Tuesday so that we are able to dispense of these issues and run assembly the way it has been in the previous years. Remit statutory deduction amounting to 440, which is spending for 14 months. Kama staff wanalipa 13,000 na wajarimit 13 months, while the assembly ina receive gross salary ya huyu staff. Mkiangalia dalili hapa kwa assembly, hakuna maisha kabisa. Wafanyikazi, the morale is low. Unajua uwezi kwa unafanya kazi alafu mwajiri anakata pesa zako, unaweka kama hisa nini na azipelekwi mahali. Nindi mano mara kalativi en kanyo dakika maro mapar koda uchiel ma osekalo bang' sa achiel manindo mano ma midhiambo ka chenro madhi nyime en manindo mano mar Machiegnipacho ka wakawo thuolo machuok mar yueyo bang' to waduok koda weche mamoko mathoth mapod waikoni e chenro ma kama indi kik idhi mabor kapar ni inyalo luwo bende achiel kod gik mago mag tudruok mago mag mbui. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today
and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, Machiegnipacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. En Jumapil mogwedhi, waduto wadonje kalu mar Jehova Nyasaye gi chuny mobolore kendo motore nyime. Jesus, we love you, Lord. We bless you. Kowuok ugwe nyaka nyandwat, imbo nyaka milambo. It is indeed a wonderful day that the Lord has granted unto us. E sikundewa kanyakla koda kanisniwa. We have an opportunity to receive the Lord Jesus. Yawuoyi gi nyiri wapake kanyakla. Thank you, Jesus. Thank you for your love. Tudri kodwa Jumapil ka Jumapil. Kochakore saa 4 wang'e, wapake kanyakla kendo wagwedhre kanyakla. Zaburi 122 ne amor kane giwachona wadhi e od wuora. Ineno Color TV. Color TV Machiegnipacho ma e odwa. Nyime koda chenro ndi mano ma Machiegnipacho kuma kelni weche giko mago matucho koni koda kocha. Kabende warango manindo motenore koda chenro ndo mano mar uso kambi ndo mano mar Safaricom. Kama yudo ni jopiny e kaunti ndi mano ma Kisumu dichi mwaka undi ne yudo thuolo mar golo pachgi kotenore koda parnindo mano ma sirikal ni godo. Maruso ata malo mar 15 manindo mano ma piny wacho manitiere godo e kambinedo mano mar Safaricom ne kambi tudruok moro mar Vodacom mayudore pinedo mano mar Tanzania. Kane giloso e nyim kamitinedo mano mochung' ne rango kaka euso chenro ne kata marango kaka euso shanedo mano mar piny owacho e kambinedo mano mar Safaricom. Kamiti mabende itayo kod jorumenedo mano ma Homa Bay Town migosi Peter Opondo Kaluma giyango niponono sirikal nitie koda chenro ndo mano makare kaka obotiyo koda omera ndo e chwalo dongruoge ma opogore pacho kaendi to onge kino ndo ma ginyalo wacho ndo mano mar tamo sirikal mar mondo kik ose kambinedo karashas mag ne kambinedo wane camps mopogore ariyo ka ne nitiere weche mane dirore koni gi koni ka ji manyo mbulu nikech siasa en mana siasa kata mana marwa ni ne tek machalo mana mar jopiny to koro kose yierwa ma jopuonj oseketo waka gibe ginyiso wa oko kucho ni nyaka wabedi kanyakla koro wachako gi lemo ni oriwowa wan ka koro kaka tim achiel adwani asingine jopuonj ma Homa Bay branch ni mana kaka nja sebedo katimo chien abiro tiyo negi e yo makare kendo onge yo mora mabiro miyo gi wich kuot adwana migi bed gi chir makende ni jotelo mano yier gin jotelo mano dikorgi kendo monge tich matimo ang'eyo ni seche mane wamanyo mbulu ne wane vikundi mopogore
tadwa na kuwa sani ni wan kaka jotelo mano yier waseyudo thuolo wabiro kanyakla kendo wayie mondo watim tich ka wan gimoro achiel. Siasa serumo sani koro warewre kaka ot achiel mondo watine jopuonj nigi challenges. Weche moko wayudo ni sirikal kata oganda e kaunti nindo mano ma Migori kidek bedo koda achiedhna nindo mano mar rem yudo pino nindo mano maleo magi nyalo tiyo godo kama indi luore koda midhiero ma sirikal kaunti nindo ni godo mar rem chulo omenda nindo mano makambi KOP e kaunti makono miwasko korobandho sirikal kaunti makono kane giloso kotenore koda omenda nindo kata midhiero mar pie kaunti ma Migori jata chenro kata jata tije mochung' ne weche giko mago mag pi kanindo mano mar miwasko owuok oko kendo yango nigi thuolo nindi gibandho sirikand kaunti ma Migori omenda makwan ne romo shillings milion 54 mabende pok gichulo mondo mi ginyal yudo pi e yo nindo man makare. Not been sustaining water to our clients, but we are promising that we will be able to make this sustainability be a continuous process that people will wish to get water on a daily basis. I know water is a basic need and everyone will wish to get water. More so the challenges that we've been having, number one, we've been having this, as I mentioned earlier, that our intake was destroyed by the floods. Being that we've repaired that, we are optimistic that it will be good because the work that has been done is ne oganda ma kaunti nindo mano ma Kisumu koro ne oyudo thuolo mano mar golo pachgi kotenore koda chiro nindo mano mar uso shares nindo mano ma sirikal ni godo ne kabine nindo mano mar tudruok mar Vodacom mano bende nitiere piny nindo mano mar Tanzania kane giloso e nyim kamiti nindo mano mochung' ne tayo kaka iuso bath kabine nindo mano mar Safaricom ne kabine nindo mano mar Vodacom uganda e kaunti nindo mano ma Kisumu giwacho ni gisero chenro makamano kaluwore ni sirikal ma pach kaendi biro tiyo kode e chenro go mamoko mar sero dongruoge mopogore e pach kaendi ibiro paro ni chenro mar uso nindo mano mar Safaricom koroni to itayo koda jagor nindo kata jaod bura manindo ma kaunti nindo kata jaod bura mano ma Homa Bay Town migosi Peter Opondo Kaluma maendi e kaka ne oganda e kaunti ma Kisumu ne ogolo pachgi kotenore koda wach makamano. It is now that the government is saying let it reach Kisumu, Kenya Airports Authority na kadhalika. So have the understanding that this is not the money that is going to develop everything. Ndio mtaamua iuzwe au isi. Yes, we proceed. Health services does not appear anywhere. How are the citizens going to benefit from it? Kama wako wagonjwa, why wouldn't you prioritize health? So I'm in agreement, but look at health, mweke hapa, mlipie wananchi SHA. Wanaenda kuuzia watu wa Vodacom. Na watu wa Vodacom ndio tunauliza waje kwa active participation kama hii, watuambie kwamba tumenunua hizi shares na kila kaunti inaenda kupata pesa fulani ili turudhike. Kwa maana tukiwacha tu hivi, corruption iko juu na hizi pesa hatuwezi kuziona. You may pass it, then you realize that it goes to certain favorable areas. I hope you're getting my point. That would mean there is no the effect of this public participation. As much as Kisumu County needs it, Homa Bay needs it, and Wajir also needs it. So the equal distribution should also be taken into consideration. Kisumu, naitwa Okem Zakaria Chan from Kisumu West constituency, Southwest Kisumu Ward. Kama imeuzwa na watu igawiwe sehemu zote za Kenya.
isije ikaenda sehemu moja. Who are responsible for handling our finances to try our level best so that as a country we try to live below our means so that we don't keep on selling assets that have taken years to develop, and we also do not leave our people in poverty. Nyakwara mogejong hen nyiriri maromo prario kuda boro mabelo sekalo bang sa chiela manendo mano mamidiao kama nendo loronwa chenorindo mano mar Machiegnipacho kama ne wakilni weche giko mag manyien ma timore koni koda kocha mamogo iko mamomo gode ka chiela koda aore ma pogro pachkendi wa tudre kendo komoro kanyo sa adek mar midhiambo ni weche moko mathoth mapore tucha koni koda kocha uditi masani nyinga en Julian imedo bana kete e wang jowi mari mihero kendo migeno mar Kala TV wirani ma e odwa.